Oyawre kendo nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Odiochieng' ma kawuono ok an kenda mar mondo mi wanon gigo mantiere e gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Antie kae kod jafwambo wadwa mano George Bati mar mondo mi walidh ni gigo mantiere e oboke ariyogi. Odira Bati. Ichiew nade? Achiew maber. Odiochieng' ma kawuono ma e mari mokwongo ma bende eyuorowa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Inyalo mana moso nyikwa Ramogi Ajwang', ipakrie matin. Ang'e ni e news kacha ok ipakri ga ahinya. Kawuono to inya pakri. Trevor ema pakore ni nyakwar guok ochak pesa. Eh. An iluonga ni George Bati, Daddy Cool wuod Tsunami. Eh. Eh, mano koro e pakruokna. Ito ni Daddy Cool wuod Tsunami. Correct. Mana kaka iseneno nyakwar Ramogi Ajwang', antiere kae kod Daddy Cool wuod Tsunami, mano George Bati. Mwadwa lidho godo gazet ariyo, mano mar Daily Nation kod The Standard. Abati king'iyo gazet ariyo gi, mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard, ineno ka thuon wach ma omi pek e oboke ariyo gi kata e gazet ariyo gi. Aneno ka The Standard margi ondik kae ni old is gold, gino ma oti en gino machalo mula. Mano ne Raila, ka Ruto to odhi ne jogo manyien. Inyalo wacho ang'o e kind thuond wach ma bende omi pek e gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard? Oboke mar The Standard kawuoyo kuom machon ma gin mula kaachiel kod Ruto dhi kuom joma nyien. Yango ni ing'e ni Ruto ka odonjo e siasa mar piny mar Kenya mangima ka gidonjo gi jatend piny Uhuru Kenyatta, giwacho ni gin joma tindo kata digital mariembo piny. Maendi momiyo iyudo ka thoth joma tindo samoro ma ok nong'ere ahinya e siasa turore kar Ruto ka. Ka Raila Odinga en jasiasa mosebedo e siasa kuom thuolo malach. Thoth jok mineno dhi kata madonjo kuome mokawo kata makoro iwacho ni ni machiegni kode gin jok ma samoro ne gisetiyo godo chien e weche mag siasa. Koro ong'eyo ong'iyo historia mar ng'ato kowuok piny kaidho malo. To Ruto nikech ne gidonjo ka gin gi jatend piny masani Uhuru Kenyatta kane giwacho ni gin joma tindo mane dwa riembo ochumi kata yuto mar piny Kenya ka gitero kaka joma tindo. Mano emomiyo samoro inyalo yudo ni jok matindo mang'eny kata jok manyonyien kata joma nyien sani odonjo kuome. Mano e pogruok manitiere e kind ji ariyo gi kaluwore gi thuon wach mar oboke mar The Standard. To ka wang'iyo Daily Nation kae aneno ka oket kae ni storm over Igathe. Polycarp Igathe ma sani koro dwa en bende olap dhoge ndong' ne kom mar gavana e kaunti ma Nairobi kae. En bende nitiere Azimio la Umoja. To waseng'eyo ni Azimio la Umoja kacha bende nitiere Tim Wanyonyi ma bende en be olap dhoge ndong' ne kom onogo mar gavana e kaunti ma Nairobi. Gino ma koro sani kelo tungni kata liet e riwruok mar Azimio la Umoja. Sani iluonge ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance kata coalition. Wach Polycarp Igathe en wach mamit e paw siasa nikech koyiere jalup gavana mane ogol e kom Sonko to otieko mana ndalo manok kende to owacho ni en koro owere gi komno mowuok mochako odhi e timo tije mamoko ma oko. Polycarp Igathe ok en ng'ama wendo e alap mar siasa ma Nairobi to bende ok en ng'ama wendo e gik machalo kod magi. En mani gima aneno ka thor wach e oboke mar Daily Nation nyiso pogruok gi mar dwaro mopogore opogore. Ma iwacho ni storm over Igathe nyiso ni nitiere tungni kata apaka moro ma Igathe obiro godo Nairobi ka. Nyiso ni Kenya wan gi wach moro mowinjo bed ni wang'iyo. Ka wang'iye ni Igathe samoro ji ng'iyo kama owuokie. Ji ng'iyo ni nyocha en kanye sama ne ji temo dhiro weche mopogore opogore. Kasto joma osebedo e siasa ma Nairobi ka be koro ng'iyo ni samoro koro idwa gwethgi oko tikelo ng'ama nyien ma samoro ne gi ok ne gipar ni nyalo biro ka. Nyiso niya, wan gi siasa mar identity. Wayangore ni ng'ani wuok kanye to ochung' kanye. To osebedo kuom thuolo marom nade Maromo nade. siasa? Moloyo politics of ideology. Nyiso niya, owinjo bed ni wabedo gi paro ni ng'ani biro gi paro machal nade mar loko piny. Wan koro wan gi politics kata siasa mar yangruok ni ma ogandawa, ma ng'atwa. Kendo king'iyo wach kata mana biro mar Polycarp Igathe ni, nyalo tudowa kod wach mar walo jalup jatelo mag duond buche madito ma samoro dhi chopo e debe kalaro kom tend piny. Mano bende iyudo kosekelo ni an a ng'at ma kama kama, thurwa en kama kama. Mano endi gima ng'iyore kanyo. Wan gi politics of identity moloyo politics of ideology. Kata kamano Bati, ka wachako kod gazet mar The Standard, wach ma bende omi pek mano mar gima chon ma en mula ne Raila kaachiel kod gik manyien ma bende Ruto kata joma nyien ma bende Ruto sani koro okele paw siasa. Wach ma kamano omi pek e it oboke mar 20. Kaachiel kod it oboke mar 21 mano mar gazetni mar The Standard. Ka wang'iyo magi weche ma bende owuok oko kata oyangore tok welo, wang'eyo ni duond burano mar UDA yande otimo welo margi odiochieng' achiel kende, to ne gitimo welo makamago e counties 36 mayudore e pacho ka. Kendo tok welo makamago duoko mwaseneno kowuok ni duond burano mar UDA, mago weche momi pek e it oboke mar 20 kod 21 mano mar gazet mar The Standard. Wang'iyo ka UDA joma nyien ema sani odonje paw siasa, kata joma nyien ema sani wanyalo wacho ni kapo ni giyombo e yiero maduong' ma higani mar dwe mar aboro, gin joma tindo ma bende biro tiyo kod Ruto. To Raila to wanyalo wacho ni gin jomoti, koso ok ber luongo gi ni jomoti? Ok ng'eyo, nyalo bet ni ng'ato dende ochuko to en gi wich ler. Mano e gima timore. Wich, ng'eni ler mar wich biro kaluwore gi lony ma ng'ato nigo e timo Wanyalo wacho gimoro. ni wigi otimo jere. Mago joma wigi otimo jere, joma nigi lony mararieya. Koro kaendi ka wang'iyo, inyalo paro Bomet kocha, Toto, jahigni 24, oyudo welo mar duond bura mar UDA. Nyiso ni magi gin joma nyien, joma ji ne pok ong'eyo e paw siasa. Kata kamano, gin gi tudruok makare gi jopiny. Bende, ma bende nyiso niya, chal ni tudruok mag josiasa gi jopiny bende koro oyangore e lela kaendi ni to in gi tudruok machalo nade. Ibiro yudo ka jok mathoth ahinya manyo samoro nitiere malo koni. Ma bende nyiso ni samoro joma oseidho malo we ng'ayi mathoth, nikech koro ineno ka joma yudo lemo mag UDA gin joma tindo kaluwore gi oboke ni. Kasto wach mar Ruto mar Hustler bende gineno ni gin jomoko ma pod ok ong'ere ahinya, joma pod chandore, ma pod go kwano koni gi kocha mondo mi oyud duoko. Mano emomiyo pogruok ma kamano obiro. Raila Odinga en, kaka nasewacho motelo, en ng'at ma osetiyo gi thoth josiasa madito e pacho kaendi, koro ong'eyo. Kasto bende kata josiasa go be samoro gisetimo gik moko chien kucho, nikech Raila Odinga ng'eni ok ne wal gi achiel kachiel. Moko nitie momiyo otiko manyalo yudo ma bende samoro ok en Raila Odinga, en duol mochung' ne weche mag welo kata yiero e duond buche mag siasa gimiluongo ni National Elections Board. Koro gigi nyiso kit winjruok ma jopiny ni godo. King'iyo kata mana ka ite mar 21, ng'ato kaka Joshua Oron en ng'at mosetemo siasa e Kisumu. Osebedo e paw siasa kuom kinde moko. E Kisumu. To ne pok oyudo thuolo ma achiel kachiel mar biro e od bura. En be en ng'at manyien. Ok dang' wach ni koni nitie mana joma oti te, kata joma dongo te, kata joma osebudho e siasa te. Nitiere jok moko manyien ma bende biro kuom thuolo mokwongo. To bende nitiere jomoko mosebudho e paw siasa ma bende winjruok margi gi ka gisebedo ka gitiyo ne jopiny, jopiny nyalo neno mondo mi gimed dhi nyime jiwogi. To kata kamano bende ka wang'iyo wechegi mag yiero kata mag welo mag UDA kaachiel kod ODM, bende nitiere jogo ma po nono wanyalo wacho ni odong' chien. Kwachako kod mago mag UDA, aneno kondik kae ni UDA primaries casualties, nyinge madongo ma bende nowe oko e kinde welo mag duond bura mar UDA ma bende notime pacho kae. Ka wanyalo ng'iyo moko kuom jogo mowe oko gin Peris Tobiko, mano mar jaod bura ma Kajiado South, Caleb Kositany, Wilson Sosion, Isaac Mwaura, Joseph Boynet, Charles Keter, Moses Cheboi, Joyce Korir, Fred Kapondi, Stanley Kiptis, Moses Lesonet kaachiel kod Fred Sengor. Mago jogo ma bende odong' kata norem e kinde welo mag UDA ma bende otimore. Jogo ma po nono nosebedo e siasa kuom kinde moko kendo po nono ne gin koda geno ni ginyalo dok kata inyalo yiergi kendo e kombe ma yande giting'o. To ka wang'iyo korka ODM koni, iwacho ni Fred Ouda ma bende ne en jaod bura ma Kisumu Central. En jaod bura ma sani wanyalo wacho ni e welo mag ODM en ema koro oserem e komno, kata e kinde mag welo ma bende otimo rem e komno. Nyalo bedo ni orem po nono ok nobed notiyo ne jopiny e yo makare, kata jopiny sani koro neno ni gidwaro lokruok, gikele ng'ama chielo. Lokruok bedo ga e siasa. Samoro inyalo tiyo maber to jopiny dwaro mana lokruok. Samoro bende nyalo bedo ni nitiere gimoro mane timo achiel. Josiasa donjo e siasa gi singo mopogore opogore. Samoro gimoro achiel kende mane singo mok idhi chopo. Mano ema biro miyo koro jopiny wacho ni a a, koro nikech nok itimonwa ma, koro wan bende koro we waketi tenge matin. Korka UDA, lokruok mwaneno ni endi, wach mar Hustler aparo ni onyisore mathoth ahinya e UDA. Nikech jogi eki samoro ne gidhi ging'iyo jok ma osebudho e paw siasa kuom thuolo malach. Tiwacho ni un useloso, usebedo ka moromo. Koro wawene joma bende podi miluongo ni Hustler mondo odhi oidh malo. Aparo ni en achiel kuom gik momiyo inyalo yudo ka mane en jatend migawo Charles Keter gini, koro ok nyal dhi mbele. Nikech mano endo. Iyudo ka ng'at moro samoro nyeyo no en Hustler odhi omakore gi jomoko ma piny kucha ni wan kor kwa manyo, sani kok wamanyo kamano kamano. En achiel kuom gik ma nyalo dhiro jogi mondo otimre. But king'iye mos, To ok en bende gima samoro long'o ahinya miyo ng'ato thuolo nikech koro ineno ni samoro en piny ahinya. Nang'o? Nikech en bende nyiso ni maendi nyiso Joyce ni chieng' moro achiel nikech kibedo e telo chieng' moro achiel nyithindi bende biro dwaro bedo e telo kata nyikwayi biro dwaro bedo e telo. To koro ing'e ni kane usewachoru ni joma osebedo e telo koro ok owinjo bed ni ibedo godo machiegni kata idhi gi oko nyiso ni koro onge kothi kata ligenre mari moro amora ng'at moro mowuok kari ka en ema biro bedo e telo nikech ibiro wacho ni un koro kaka joka Joyce un usebedo e telo koro un joma nigo. Mano ok apar ka en gima ber. Owinjo bed ni wang'iyo ng'ato kaluwore gi chiwruok mare, tich mare, gima osetimo gi gima odwaro timo. Kata kamano anyalo mana medo paro ne joneno magwa ni welo mag duond buche kata nominations mag duond buche onego bed ni rumo tarik 22 mano kaluwore kod tarige ma bende duol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewo e pacho kae IEBC nomiyo duond buche thuolo mar nyaka tarik 22 mano en odiochieng' makiny mar mondo mi gitiek timo welo mag gi duto e pacho ka. Ka odiochieng' ma kawuono welo mag duond bura mar ODM timore e boma ma Nairobi kae kendo welo mogik ma bende ODM timo. Kata kamano Bati ka wadhi mbele kod nonro mar gazet wanyalo dok nyaka it oboke mar 4 mano mar gazetni mar The Standard. It oboke mar 4 kae waneno ka jatend piny Kenya mano moluor Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro noyuoro e romo mar 45 mano mar jotend skunde mag sekondar duto mayudore e pacho kae, romo ma bende obagi e boma ma Mombasa. Ka bende ne waneno ka weche mopogore opogore mag somo noyangore e kind romo ma kamano. Inyalo wacho ang'o kotudore kod romo ma kamano Bati? Sani endi jatend piny Uhuru Kenyatta temo kwano gik mosetimo e sectors mopogore opogore. Mano emomiyo king'iyo ineno ka wuodhene mathoth tinde otemo romo gi kweth mopogore opogore. Onyalo romo gi kweth makama, onyalo romo gi jo ohala. Koro sani nochopo kuom jopuonj, otemo nyiso jopuonj ni e thuolo mara mar higni 9 masetiyo, ma koro dhi higni 10, gin ang'o gini masetimo e sekta mar somo. To bende sechego eko bende otemo nyiso jopuonj gima doher mondo odhi nyime kaka jatend piny. Mane nitiere gik moko ma samoro nochako e sekta mar weche mag somo kaendi. King'iyo weche mag samoro kata kaka nowacho ni miyo ndiko jopuonj mathoth, biro mar CBC ni obiro e loch mare, to sani ma bende iyudo ka jopuonj madongo mag sekondar gi eki, nyithindo madonjo koro e sekondar madundo miluongo ni junior secondary bende koro rie kae. Nyiso ni nitiere gik ma koro nyaka onyis jopuonj kaka jatend piny, ahinya to kokalo kuom jotend jopuonj kata jotend sikunde mopogore opogore. Ni ma yo ma magi gik masetimo, magi gik madaher mondo mi utim kudhi nyime, magi kuonde masechope, koro un bende kaka nowacho ni an koro gouru koko ne joma biro, to an to pamna apama kuom gik masetimo. Kata kwa kaluwore kod gigo ma bende nowuok e odiochieng' manyoro e romo ma bende nobagi e boma ma Mombasa kanyo, ne wang'iyo kowacho ni ka e kinde kilese 10,000 mago mag CBC monego bed ni gero, nyaka sani oseger kilese 6,470. Ka bende wacho ni chakre nodonje telo e higa mar 2013 osendiko e tich jopuonje manyalo romo 120,000 ma bende osendiko mar mondo mi okony wechego mag puonje pacho kae. Ka bende omenda maderom bilion 288 ma bende oketi ne jopuonjre e budget mano mar timo negi tiegruok manyalo wacho ni en medruok mamalo ahinya. Kanyo bende e romo manyoro ema bende jopuonj mano jopuonj mantiere e bwo riwruok mar jopuonj ma KUPPET kotelnegi kod jagoro margi Akelo Misori bende ne gikwayo sirikal mar mondo mi ondik jopuonj manyien e tich, mago jopuonj manyalo romo 115,000 ma bende nyalo konyo e keto tim e yo makare lai manyien mar somo mano mar CBC. Kata kamano magi moko kuom weche ma moluor Uhuru Kenyatta temo mana nyiso jopiny e kinde ma bende ochiegni tieko wuodhe kaka jatend piny Kenya. Aka wadhi mbele, koso nitie wach moro nitiere minyalo kae gombo gima bende keto? inyalo wachi, nitiere gik moko ariyo. Mana wacho mokwongo ne en wach mar weyo sigana maber mar legacy mare. Mar ariyo nitiere weche mag siasa. Ing'eyo king'iyo japuonj e Kenya gin gi kwan mamalo. En achiel kuom jotich mag piny owacho man gi kwan mamalo ahinya. Ma sama iwuoyo gi jotelo ma orito kata mana sikunde, nyiso ni mae ni gima nyalo dhi kadhi e sikunde mwalo. Koro gima diher mondo mi itim ka ing'iyo weche mag siasa, chal ka gima bende odwa ni mondo mi oket jopuonj obed e paro ma en godo. Ni koro ka ji dhi mbele, ma gi ma gi ma gi ma dadwaro. Koro ng'ama asiemonu ni ema nyalo timore nade? Ema nyalo konyou. Nikech king'iyo kaka owuoyo wacho niya, Ok wadwar jok ma osiko nyiso mana otimo marach, otimo marach, otimo marach. Ma ing'e wuoyo gi jopuonj. Wadwaro ng'at manyalo biro gi ni kot gini ok timre maber. Ere yo minyalo timego mondo mi olosre. Koro ma wuoyo gi jopuonj onyiso ni nitiere jomoko moneno ka ok dhi korka kore. Koro nyiso jopuonj ni were uru gi jogo, wabiru kuom jok manyalo kelo nyalo miyowa gima dho ngere luongo ni solution kuom gik ma are chandruoge ma wan go. Kata kamano ka wadhi mbele ka wanyalo ng'iyo it oboke mar 6 mano mar gazedni mar The Standard. It oboke mar 6 kae koro thuon wach ma bende aneno komi kae pek en criminals could win nearly half of elective seats. Ma en siem ma bende jatend migawo mar arita Fred Matiang'i ochiwo ni jogo ma ponono nitiere koda buche moko mopogore opogore e nyim doho nyalo bedo ni inyalo yier e yiero maduong' ma higani. Gino ma koro owacho ni kaluwore ni jogo nosetimo gik mopogore opogore kata nigi ketho mopogore opogore kendo sani koyiergi to ginyalo medo ketho sirikal ma pacho ka, obed mago mag sirikal maloch gwenge kaachiel kod sirikal maduong' ma pacho ka. Nitiere weche aparo ni bende ariyo. Mokwongo en ng'iyo kit joma owinjo bed ni iyiero. Ing'e ni kar 6 mar chike mag piny Kenya miluongo ni chapter 6 wuoyo kuom weche mag integrity kata bedo gi bidhruok. Bedo gi bidhruok ni nyiso ni ng'ato owinjo bed ni obedo jaratiro, jaadieri kendo ng'at ma koket mwandu e lwete to rito maber. To king'iyo moko kuom kata mana josiasa ma koro sani ochako dok ma samoro nowal to gin gi weche moko kata to moko ma ji oseketo kuomgi. Mano mokwongo. Mar ariyo, nyiso ni jo Kenya bende pok oyanga ahinya ni samoro koyudi kata mana gi ketho moro to kowinjo bed ni imiyi thuolo kata mana e weche mag welo. Nyiso nang'o? Wan gi siasa mar mana wach mar identity cha. Mar ni ma ng'atwa. Kata korach to en ng'a? En ng'atwa. Koro wabiro yiere ayiera nikech en ng'atwa, ma kata bed ni odhi tiyo gi mwanduwa marach to en ng'atwa. Kopo ni owach ni ng'ani wakumo nikech ma kata wachunge ni kik otim ma nikech ma tiwacho ni igetowa. Wan igetowa nikech wan joka ng'ane koro igetowa. Mano e gima koro oganda jo Kenya owinjo bed ni ng'iyo ahinya. Mano e gima aparo ni jatend migawo mar weche mag arita ma pacho Fred Matiang'i wuoye ni joma nigi weche mopogore opogore dipo ka oyier e yiero ma wadhiye ni. To bende weche ma kamago nowacho kinde ma bende noromo kod jotelo mago mag kanisa mar Anglican Church of Nairobi. Kanyo bende mowacho ni nyaka sani ne ikruok mar yiero maduong' ma pacho kae, polise kata obila maderom 15,000 oseketi mar mondo mi ochung'ne kata one ni chenrogo mag yiero e pacho kae odhi nyime e yo makare, kaachiel kod obila ma Masanja kata police reservist maderom 2,500 bende oseketi kata osendike tich mabiro neno ni wechego mag yiero odhi kare kata obedo e yor kwe, kaachiel kod nyamburko 2,720 ma bende oseketi mabiro neno ni arita makare kata obilago kinde ma giwuotho e kor gwenge ka gineno ni arita oket makare odhi nyime e yo makare. Ka wadhi e oboke mar 7 kae, duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC sani koro wacho ni gin gionge kod teko mar tamo mana kaka isewacho ni jotelogo kata josiasa ma po nono nitiere koda wechego kata buche moko mienogi, gionge koda teko mar tamo josiasa ma kamago mar mondo mi kik chung', ka giwacho ni mano en kaluwore kod chik mane doho mamalo mogik, mano doho mamalo nogolo e higa mar 2013 ma bende nochiwo ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto mar mondo mi ochung' kata obedo ni ne gintiere kod chik e doho mano International Criminal Court. Inyalo wacho ang'o kotudore kod wach ma kama? Kaendi penjo mokwongo ma japiny nyalo penjore kata ji nyalo penjore e Kenya kani, kare ng'ama nigi teko no? Nikech wang'e maber ni IEBC ema puodho jochung'. Mano emomiyo gibiro ng'e ni ng'ani ni nitiere gi chandruok ma kama, ng'ani nitie gi chandruok ma kama kama. Koro kopo ni giringo giwe gini, to nyiso ni kare koro onge ng'ama nyalo tamo jogi chung'. Ng'ato ang'ata manigi bura owinjo bed ni kapok IEBC, nikech en ema opuodho jochung', kapok IEBC opuodho jochung', wacho ni mano emomiyo de kare koro onge wach mar niya, kusetimo welo to kelnwa uru nying jogi, nikech nying jogi owinjo bed ni ing'iyo. Kinde machien ka gisebedo ka gibuogo ni ok ibi chung' ka in ga, ang'o momiyo ne gibuogo? So chal ni nitie ng'at madwa tamore, dwa ringo we wach moro ka. Koro IEBC ochung' achung'a maler mondo ginyis jo Kenya ni kare en ng'a mowinjo bed ni timo mano. Kata kamano we kwadhi mana mapiyo piyo bati it oboke mar 8 kae, Paul Shoka for Ouda, Raila keen as they lose in ODM primaries. Mana kaka wasewacho kata it oboke mar 20 kocha, Ouda mano Fred Ouda mane en jaod bura ma Kisumu kata ma en jaod bura ma Kisumu Central, en e jaod bura mokwongo ma bende oyombi e welo mag ODM ma bende notimore e kaunti ma Kisumu. E kinde welo ma kamago ne waneno ka jotelo mopogore opogore oyombo kendo oganda moko e kaunti ma Kisumu ka ning'iyo kata weche moko kata e yor mbui jomoko nomor to jomoko chunygi lit. Kendo wechegi mag welo waseneno ka moko nyaka sani iyalo ng'ur ma bende osewuok tok welo ma pacho ka. Inyalo wacho ang'o kotudore kod wach ma kama? Ouda nodhi e piem. Par ni nitiere jotelo moko ma nomiyo otiko manyalodia. Nyiso ni deni ji odhi e piem te, to ok samoro Ouda kende ema dodong'. Moko be dino dong'. Nitiere moko ma dodong'. Ma samoro ji neno ni ng'ani otimruok nade. To kata mana din mar nomiya nomaya ni, bende nitiere jomoko ma bende ywak ni omagi amaya omi jomamoko. Koro kata mana samoro inyalo yudo ni Ouda bende nyalo wacho ni an bende samoro omaya amaya omi ng'at machielo. But mano to koro pache. Gima ng'eyo ni ka wang'iyo ka Raila keen as they lose in ODM primaries ne kata mana jok miwacho ni gin wede Raila Odinga bende nokoyudo thuolo noyombgi. Koro nyiso ni kare ne nitiere fairness ka kata bi ywak ni omaya omiya to nitiere fairness ka endi nikech kade bed ni wuon jatend duond bura mar ODM ema ng'ado to dong ng'ado ni Joyce nikech en nyathi nyamera koro ni odonj ka endi. To nikech en dwaro mar jopiny emomiyo mano timore. An kipacha paro ni wach mar keto ni jopiny ema dhi luto ombulu e kinde mag welo kata miluongo ni universal suffrage en gima ber kendo ber kotime e yor ratiro maonge mibadhi moro amora kaluwore ni japiny emong'eyo jatelo mabiro tiyo negi e yo makare, jatelo manyalo kelo negi dongruok makare. Ka ging'iyo kata gi jatelo mantiere sani gi jatelo manyien singo to bende josiasa onego bed jo adiera. Koseyiergi e telo to gichop singo. Nikech iyudo ni ponono moko odong' sani kaluwore ni e kinde mano campaign nochiwo ne jopiny singo mathoth to osetiyo kuom higni 10 kata higni 5 koro to onge gimoro amora mosetimo ne jopiny. Mano ema ponono miyo jopiny bedo koda paro kendo gidok chien giwacho ni ng'ane wasemiyo thuolo mar telo to onge gima osemiyo kelo we koro wateme ng'ama chielo. Ing'eyo mano bende timore to mar ariyo be iyudo ka wach mar duond bura. Duond buche mag siasa gin gi chikegi, gin gik mowinjo bed ni ng'at ma gidwa ni obed machiegni kodgi owinjo bed ni timo. Koro kidhi ataro mar duond bura mar siasa, to duond bura mar siasa bende nyalo timo yore moko mag neno ni ogoli e duond burano kata seche mag welo ogoli nikech ok iluri gi dwaro mar duond buche mag siasa. Nyalo bedo ni itiyo ne jopiny to koro ichal ng'ama other gi duond buche mag siasa. Nyiso ni idhi ataro mar duond bura mane oyieri. Kaendi gin gik moko ariyo, pogo kata pimo e kind tiyo ne jopiny gi rito chike mag duond buche mag siasa. Koro nyaka ibed ni itimo gik moko ariyo gi nikech kiweyo achiel bed ni en mar japiny kata mar duond bura mar siasa inyalo pogo ka in kama rach mar dong'. Yeah. Kata kamano ka wadhi mana mapiyo piyo ito boke mar 12 ka wadhi ma kapok wadhi e gazet mar Daily Nation nitiere jomoko 5 kae ma bende koro dwaro ni doho oruch oko kata owit oko welo ma duond bura mar UDA yande otimo ka koro gilieko ni ne gitiyo kod register ma ok owinjore kata register machon ka koro gidwaro ni welo ma kamago otim kendo. Counties 36 ma yande UDA otime welo mag. Ok ang'eyo ka gima kama nyalo timore kaluwore ni welo to odong' onego bed ni rumo odiochieng' ma kiny. Magi koro gin joma gin githotho pi nikech nyalo bedo ni gin joma noloye ma koro ochwalo bura e nyim doho. Mano nyalo bet to adieri bende nyalo bet en mani koro thuolo momi oganda mondo mi otim welo ni ema koro diny. Oketnegi rot madiny to debed ni nitiere thuolo kata ninyalo time nyaka dwe mar 5 kata tarik 10 gini kata tarik 6 gini to diyudo ka samoro gigi nitiere kuonde moko madonwo e welo nikech inyalo yudo ka ng'ato en nodhi ogo ombulu gi opande mare ok oyangore onge gi namba mayango ni en jakanyo mar duond bura moro nikech ng'eni welo ni iwacho ni time gi jokanyo mag duond bura. For example jok mondikore nyalo bedo ni inene japiny to indikori kaka ja duond bura to koro king'iyo kaendi to jopiny omiya amiya thuolo samoro iwacho kamano ni gitiyo gi register ma opogore. Samoro gintiere jomoko mane osedar odhi duond buche mamoko, nitiere jomoko kata mane samoro kamano kamano to pod ne gigo kura. Koro to ng'iyo timo nonro miyang ni magi kwan jok ma wan godo bende en gima pek nikech samoro nyaka idhi ming'i list ni mipuodhe ming'i ni jomage ma osewuok jomage ma gintiere. To bende kata king'iyo Kenya kae ok nang'o wach ni koro gimako pi ahinya. Nang'o? Nikech kawuono ji dar an e duond bura ni kinya dar an e duond bura machielo achako alokora an achung' kar kenda achako aduogo an e duond bura. Koro Kenya ka endi gik moko dhi chabla chabla. Kata kamano e it oboke mar 13 kae bende aneno wechegi mag Waiguru ka bende will affirmative action favor Waiguru in UDA. Waiguru bende ma en gavana ma Kirinyaga bende sani en achiel kuom jogo ma bende jopiny kata jogo mantiere e riwruok mar UDA kata Kenya Kwanza temo dhiro mar mondo mi obed jalup Ruto. Mano e yiero maduong' ma higani. Kata kamano Ruto pok owacho e lela jal mabiro bedo jalupne. Kiwacho ni Waiguru mana kaka Karua osebedo kod experience e wechegi mag siasa, osebedo jatend migao to nobedo nyaka gavana, mano gavana e kaunti ma Kirinyaga. Ka to koro nyalo bedo ma noma matin nikech Karua Standard kapok wakete tenge wadhi e Daily Nation. An mana wach manyalo wacho mana mitieko gono endo ite mar 14 ma wuoyo kuom jalup jal madhi telo ne piny Kenya kata jotelo madito ma laro kom mar telo ne piny Kenya. Alwora mar God Kenya kata masawa mar piny Kenya en kama nigi kwan ombulu mamalo ahinya kendo kuom thuolo malach gin joma bende osebedo e telo ging'e ber mar telo. Mano emomiyo kata mana jogi temo dhiro mondo mi jal mabedo jalup jatend piny owuog kanyo. Gisebedo e telo nyadi dek sani koro ging'eyo ber mar bedo e telo no. Mar ariyo en ni ok onyiso ni kama ng'ato gole jalupne ni ema nyalo miyo oyud loch. Nang'o? King'iyo higa mar 2002 ka Uhuru Kenyatta ochung' gi Emilio Mwai Kibaki ndalo na Kenya, Musalia Mudavadi oketi ni mondo mi obed kaka jalupne. Imbo mar piny Kenya kata Western nokomiyo Uhuru Kenyatta kwano mamalo mag ombulu. Nyiso ni samoro siasa nyalo lokore kendo ji nyalo go kwano kaluwore gi kama paro ma jopiny nigodo gi e kindeno. Koro mano ok apar ka nyalo nyiso ahinya. Samoro inyalo kawo jalupni masawa mar piny Kenya tiyudo kiyudo 5%. To jomoko kata ma ok ikawo jalupni kuomgi to miyi kata atamalo kata 60. So nyiso ni nyaka koro wang'e ni ng'at mikawo ni bende en ng'at manyalo nyiso chal mar gima dwarore e piny Kenya ka ji dhi mbele. Kata kamano gima anyalo mana medo bende lure kod kisera mar ombulu ma jasiasa nitiere godo. Inyalo tero ne ji manifesto magi to giyie kodi. Giwacho ni adiera gigi ma okelonwa nyalo konyo e kelo dongruok e gwengwa ni we wamiya miya telo. Mano adier. Kata kamano ka wadhi mana mapiyo piyo oboke mar Daily Nation mana kaka wasewacho thuon wach ma bende omi pek e oboke mar Daily Nation en storm over Igathe. Wach ma kamano omi pek e it oboke mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar Daily Nation kae. Igathe ma sani en jahigni 49 sani koro lap dhoge ndong' ne komno mar gavana e kaunti ma Nairobi. Mana kaka isewacho ni noyiere kaka jalup Sonko to nogwe tao tok dweche 4 kende. Sani koro oduoge pap mar siasa kendo koro kelo tungni kata yiengni e riwruok mar Azimio la Umoja. Ok ka nitiere joma nyocha oseparo ni wan ema owinjo bed ni imiyowa gini. Wasebedo e Azimio ni kuom thuolo malach. Wasenyiedhore e lela kendo wane jogocho madongo e paw siasa ka. Kata kamano ing'iyo gima samoro ng'ato nyalo biro godo. To nikech oganda koganda samoro nigi dwaro moro. Gineno Nairobi kendo be king'iyo ing'e ni kirito Nairobi tichalo ng'ama rito Kenya mangima. Nang'o? Nikech chiegni ogendni te nitiere Nairobi. Kasto Nairobi nitiere koda bede migepe madito dito kata mag pinje maoko. Kiyudo kata mana mbetre mag pinje mopogore opogore nitiere Nairobi. King'iyo riwruoge mag pinje maoko kata riwruok mar pinje mangima bedene mamoko nitiere Nairobi. Koro nyiso ni Nairobi kae en kod chia moro ma kirite to nyaka ibed ng'at moro mongirore. Emomiyo oganda dwaro ni mondo mi gibed ni gin bende girito Nairobi. To ka bende nyiso pok ni ka koro wamiyo lemo mamalo kare koro wenwa machiegni gi lemo mamalo no ma en Nairobi. Mano miyo kiyudo ka oganda ma jo Western nyowacho ni gin bende gin koro gin e ng'e Tim Wanyonyi. Mano politics of identity, not politics of ideology. Kopo ni Tim Wanyonyi ng'ama ber gi pache, gi dwaro mare, gi chenro mare, gi lek mare, oromo bedo gavana to ok ni kama owuokie. Yeah. Onego bed ni jopiny kata sani an korka pacha Bati aparo ni jopiny sani ok onego bed ni ng'iyo kama ng'ato wuokie. Onego bed ni ging'iyo gima ng'ato nyalo timonegi, gigo mobiro kelo, agenda mage ma entiere godo. Obiro miyo thuolo mag tije medore kose oyo, obiro geronwa wach sikunde, chenro mag thieth biro bedo nade. Onego bed ni jokenya sani yawo pachgi, kik ging'e ni ma ng'atwa owuok e gwenge mag imbo mar Kenya, owuok e gwenge mag Nyanza, owuok e gwenge mag masawa mar Kenya, wariwe lwedo. Onego bed ni ging'iyo manifesto ma ng'ato ni godo. Ka wadhi mana mapiyo piyo kendo it oboke mar 6 mano mar gazetni mar Daily Nation. Raila yande onyiso ji mago e kinde mane nitiere e gwenge mag Nyanza, nentiere e gwenge mag Coast kaachiel kod Kadhowath Nam Chumbi. Yande onyiso ji ni ogo ombulu 6 piece. Mano ODM. Kidhi kacha tineno machungwa to ne onyiso jopiny ni gwe mana tik machungwa. Sani koro wanyalo wacho ni sani koro dok chien. Ka koro wacho ni wechego kaluwore ni riwruok mar Azimio la Umoja oting'o duond buche mag siasa 26 to duond buche mag siasa go bende nitiere jochung' kata jogo ma gichungo e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mano emomiyo owacho ni odok chien kowacho ni wach ma kamano ponono obedo piny owacho ni ok owinjore ok obi timo gima ber ne duond buche mamoko mantiere e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Kama weche wuoke mokwongo, ne nitiere gimoro mane ji wacho ni zoning. Zoning en ni keto gwenge moko ni duond bura nitiere gi mbi, koro wamiye thuolo mar timo ma. Kasto duond bura ni ma onge gi mbi, koro gin jogi to nyalo rucho. Koro kaendi sama Raila ywa tiende ni, nyiso ni odwa ni ochiw thuolo maduong' mar demokrasia kata thuolo maduong' mar miyo ji thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro. Maendi nyiso ni wach mar six piece ni ne nyalo kelo pek ahinya to e riwruok maduong' machalo Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Nikech sama inyiso magi to itemo thiro jomoko to jopiny samoro be neno ni kama inyisowa ni to nitiere ng'at moro manyo ok wahero to nomiye otiko kata noyudo otiko kata noyudo loch. Koro wadwaro ng'at moro ma bende nitiere e riwruok masiro lwedo ni mondo mi okel kanyakla. Ma kaso sama iwe thuolo space maduong' ni nyiso ni oganda mathoth nyalo goni ombulu. Gimoro achiel manyalo bedo mapek ka bang' ka isedonjo e telo to jok mawuok e duond buche mamoko gi ong'ado ni gidwa wuok kata githir matin gibalo matin idong' gi joma chalo nade. Ma bende kwano ma ng'at madwa kawo kom mamalo nyaka gogo kwano. Abro bedo gi jood bura adi? Mana apare gima nomiyo Migosi Odinga dwa ni mondo mi ong'e ni to kwan maga kadhi kachande abro bet gi joma chalo nade. Bende ginyalo temo konya dhiro agenda mara jok ma wawuok godo kamoro achiel mwa nyalo kudho godo wach kaka joka ng'ato mwa winjre. Kata kamano weche gi mag siasa tek kata jogo ma bende nodonjo e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition kila ng'ato ne nitiere kod dwache kila ng'ato dwa ni kochopo kacha kapo ni Raila emoyudo telo to gin bende nitiere iwacho ni idhiang' lach nitiere kuonde lemo moko minyalo pogni ka wayudo telo koro emomiyo ji inyiso ni obed abeda mos lakini anto wach korka pacha wachno mar six piece ok ane ka ber jopiny onego mi thuolo kata obedo ni giduto giyie ni gibiro miyo Raila telo kaka kata gibiro siro lwedo Raila to kombe mamoko go jopiny onego bed ni ema yiero kaluwore ni kata nyoro nasomo kuonde moko king'iso jopiny ni ok onego bed ni ging'iyo ang'iya kom mar jatend piny Kenya kende onego bed ni ging'iyo kom mar gavana ging'i kom mar MCA kaluwore ni magi e joma biro golo pesa kowuok e sirikal mamalo e yo makare kendo miyo pesa go choponu e kor gwenge e yo makare kendo nyalo kelonu dongruok kaka udwaro kaka jopiny kata kaka oganda. Mano en adieri Sharon. Kata kamano ka wadhi nyime wach machielo ma bende wanyalo ng'iyo e oboke ni mar Daily Nation ka wang'iyo to oboke mar 12 mano mar gazet mar Daily Nation Keter shock win on inspiration for rebels in the Rift Valley. Inyalo wacho ang'o kotudore kod wach ma kamae? Weche mag siasa sani koro aneno ka tek ahinya e pacho ka. Ing'eyo ni tudruok mari gi japiny en gima duong'. Mano ema wawacho mokwongo cha. Koro king'iyo Keter, mano Alfred Keter, jaod bura ma Nandi Hills, en ng'at ma osebedo kinde mokalo, osebedo ka en gi wechene gi jalup jatend piny. Ka samoro bende okwero ni gima kama kama itimo. Taparo ni mano bende achiel kuom gik chia manyalo miyo jopiny here ni owacho adiera. Mar ariyo, samoro osebedo ka otiyo ne jopiny maber. Japiny ng'iyo ni kopo ni waweye nikech ma to koro wadhi ok wadhi bedo gi thuolo malong'o mar yudo dongruok ma kamaro. Mar adek, nyalo bedo ni samoro jok mane opiem godo gin jok manyap. Koro oyudo thuolo nikech en osetiyo, ong'eyo onyalo siemo gigene moko to ji neno gima onyalo timo. Koro ok inyal bedo gi geno, inspiration miwacho ni. Ka ibalo to onge bende gima isetimo. Koro nyiso ni nyaka itim gimoro maber ma japiny nyalo parigo. Ma kata koro jopiny iwacho ni ok iwinjri gi ng'ato to japiny tho kodi. Mano koro iwacho ni japiny nyalo tho gi ng'ato kata bed ni samoro en gi pogruok gi ng'at ma wuon duond bura. E it oboke mar 12 kanyo piny kanyo bende waneno ka bende wach ni jatend ODM mano Raila Odinga nobago twak kod Kalonzo e kinde ma bende pod ywaruok nitiere e wi wechego mag walo jalupne. Wach ma kamae mang'eyo ni kawuono e sigana ma bende kata lipot ma iluwonwa odiochieng' ma kawuono inyalo wacho ang'o kotudore kod wach ma kamano ka watieko nonro mag gazet? Twak mabedo gi gibedo mang'eny nikech jasiasa ka jasiasa nitiere gi dwaro mare to dwaro bende lokore kaluwore gi kaka weche dhi mbele. Nitiere gik ma miyo dwaro nyalo lokore. Inyalo wuo kodi mondo ilok pachi kata in iwuon inyalo ng'ado mondo ilok pachi. Kaendi koro ji ipimo ni to ang'o momiyo idwaro gini? Ang'o momiyo kopo ni wamiyi ma kata kopo ni inyalo yudo ma tineno ka ma ok berni to mae maberni to ji bedo e winjruok. Actually maendi en gima ber nikech omiyo ing'eyo pach ng'ato gima odwaro to bende gima odwaro ni en gima dhi konyou duto koso en mana gima nyalo konye kende to we jomoko ka koro odong' oko. Mae aparo ni momiyo twak ni owinjo bedi nikech Kalonzo kuom thuolo nyadiriyo mokalo 2013 2017 osebedo ni en ema ochung' gi Raila Otiko mar CORD kod NASA. Koro sani bende noparo ni owinjo bed ni ochung' kode. Koro nyaka ng'i gini magoye randa. Mang'e ni to gi sama wachope ni Bedo ni Kalonzo nyalo bedo jalup Raila Odinga e laro kom tend piny dhi kelo ber mane ne oganda jo Kenya, kata nyalo dok kelo dok chien mane? Koro mae apani twak mowinjo bed ni bedo, to ma bende twak mowinjo bed ni jo Kenya medo nono mar ng'eyo ni to winjruok ma kama nyalo kelo ber mane. Erokamano ahinya. Erokamano kuom kawo thuolo mari mor mondo mi ibi e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Aduoko erokamano. An gazet aromo go mana e ofis kucha ande ka wasomo. Koro kawuono ni endi watemo lidhe achiel kachiel mondo wang'e gik manitiere e iye. Erokamano. Erokamano nyikwa Ramogi. Nyakwa Ramogi Ajwang', gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet. Kane wanono gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard, inyalo kawo thuolo mari mar mondo mi inyiew gazet ariyogi, kata mano mihero, ibed piny isom gi matut. Kaluwore ni ne walidha lidha moko kuom weche kata thuond weche momi pek e gazet ariyogi. Nyakwa Ramogi Ajwang', gi kanyo wabiro kawo yueyo matin, kata kamano chenro podi iye lach. Nyawadwa Sharon Ng'au biro duogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Cham kek ni nikech an. Asayi ni cham. In kikony ga ng'ato, ang'eyo gimoro amora midwa timo, tiwuondri ka in idwa konye. To nyaka ing'e ni bende an ng'ama rach. An ok abi weyo thuolo mayudo ni odhi kamano. Mano gima ok anyal timo. Koro an nabet piny bayudo paro maber. Baneno ni kapok ora oketho wach kenyna ni, achak lando ne ji modak machiegni kae, ni jaoda mahero ni pek.